nitiere gima wan go ma jogi onge godo. Apilo matindo ni, apilo beche tek e piny mar Dubai matamre gi nono. Apili manya. Wan gi international airport kacha. Kisumu kacha, Raila nosekelonwa. Ang'o mwagolo ka e Piny Luo, kadhi e pinje maloka. Apilo no wanyalo puro, mawuogi madhi oko. Nikech en apilo jo India dwaro, idware Dubai, tidware, kendo idware mana makech chuth. Watu wawacho na apilo manyawang'e tindo cha makech molo apilo duto te. Dakwa puro apilo ni. Nyalo bedo ni kata mana research institutes ma wan go obed mag sirkal kaachiel kod academic institutions ma wan go kaka universities moluoro wagi ema onego jiwre weche mag timo konyo timo nonro wabie kod kit kothe mamoko manyalo donge lwasi mekwa kata kobed aquaculture obed gimoro motegno kaka gitiyo gi Kemfrige obed Maseno obed gi Juice obed Tomboya obed Rongo University mondo obed gi program moro mar tiyo gi lope ma wan go mang'eny gi mondo kelnwa ber e gimi wacho no ema ni kare ni research institutes magwa are failing. To kadwa bedo more kind, to samoro pod gi ninda, ok gi fail. So, gi dho kisungu, iwacho ni we need to awaken the sleeping giants. Mondo mi gichiew. Nikech kadang wakaw pur mwamaki kende, pur mar nam gi pur mar lowo, to Piny Luo dhi chier.